Group Holding kama bende gin moko kuom weche ma waluoni nyakora moga achiel kachiel odani mondo wadhi Lee Funeral Home mondo waturi ne kod Ken Muga gi kinde ni mondo nyiswa ni to gin ang'o gini makoro timore gi kinde ni. Ken Muga, thuolo en mari. Erokamano ahinya George Bati, antiere achiel kachiel Lee Funeral Home ma en kar kano ringre ma Lee ma otenore mana kod osiptal ma Nairobi. Motelo ne owuoyo kod yor sime kana ang'isi ni antiere osiptal ma Lee ama osiptal ma Nairobi Hospital kama ne oringe kod jaod bura mano ma Kasipul Charles Onyong'ondowere mano negi odhiambo ma kawuono niendi. Ripot machiwo ni motelo ne wang'isi ni nonegi kar saa 1:30 mar odhiambo kar gwenyruok mar nyamburko kata roundabout mantiere machiegni kod kar kano ringre ma City Mochari, kendo kanyo mane ochiele kod jago ma iwacho ni ne nitiere kod apiko mane oringo godo kendo mane oluwo godo nyamburko ma nyaka sani bende osekel kar osiptal ma Nairobi Hospital kaendi, kendo apisas mag okwach kich dhi nyime kod kolo iye mar ng'eyo ni to en ang'o ma dibed ni ne otimore, dibed ni en maundu ma otenore kod nek mare koso dibed nade. Gi thuolo niendi wageno mar mondo mi ringre mare chwal kowuok e osiptalno ma Nairobi Hospital ma otenore mana kod kar kano ringre niendi mondo koro kele ka mar iluongo ni Lee Funeral Home kaendi ma en kar kano ringre. Nang'isi motelo ni jotelo mag od bura kaachiel kod mamoko bende owuok Kasipul to kod josiasa kanyakla nitiere ka, kendo gin bende buok ma osebedo kaendi en mar ng'eyo ni to en ang'o hie ma dibed ni otimore ne jatelono ma Kasipul ma bende osebedo ahinya kaka achiel kuom jotelo ma wuoyo motegno ahinya kod weche mag siasa mag ODM to kaachiel kod chenro mag Kasipul to kod Homa Bay to kod Kenya mangima. Bende motelo nang'isi ni jotelo mag arita kwe nitiere kaendi ka nitie mamoko bende ma pod igeno ni biro kaendi. Mane thuolo machuok kane pod ok achopo Lee Funeral Home kaendi kane pod antiere komachielo mar osiptal ma Nairobi Hospital, jatelo mar okwach kich Mohamed Amin ne ochopo kaendi kendo kanyakla kod kweth mara obila ma bende ochung' ne chenro mag ng'iyo kaka itimo nonro motenore kod weche mag nek ma kamago bende ne osechopo mar mondo mi gikolane matut ei wach mar nek ma kamaendi. Kendo bende motelo ripot ma bende ne nitiere motelo mar obila en ni jogo ma bende timo nonro ma kamagi ne osechopo nyaka kama ne masira no timore, kendo ma otemo kolo mar ng'iyo ni to dibed ni samoro nitie neno moro amora ma dibed ni nitiere kanyo ma inyalo ti godo mar yango nonro hie mar tho kata nek mar jatelo ni ma Kasipul Charles Onyong'ondowere. Bende Bati, ka ibiro paro ni Onyong'ondowere en achiel kuom josiasa mosebedo motegno ahinya kod korka weche mag siasa go mag ODM ahinya, to king'iyo kaka ne siasa tedore Homa Bay County to kendo kaka bende siasa osebedo ka tedore, kata ma ibiro paro ni od bura kacha ncha ne omiye koda kalemo mar bedo jalup jakom mar komiti mang'iyo weche ma otenore koda riwo Uganda kanyakla. Kendo ma en achiel kuom weche ma koro sani jopiny medo penjore ni dibed ni en ang'o hie ma okelo nek mar jatelo ni. Koro magi duto gin gik mobila owinjore bed ni biro kolo matut mondo mi gilerwa ni to en ang'o hie ma okelo nek makama. Bende Bati, dibed ni inyalo biro penjo ni to chal nade ahinya to kaluwore kod bedo ni sani pod oganda ma jo Kasipul ok ong'eyo hie gima otimore ne jaod bura margi. En adieri ni jotelo mantiere kaendi to kanyakla kod apisas go mag arita kwe ma waloso godo motelo wacho ni ler makende gibiro chiwo, kendo kata mano otieno niendi wageno ni obila biro chiwo ler makende ma oganda jo Kasipul kod Kenya mangima biro bedo ka ng'eyo ni to en ang'o hie ma dibed ni ne okelo monj ma kama kendo mokelo tho mar jatelo ni. Adokiri kendo Bati. Erokamano nya Ken Muga, tipo mara kago wang'a Bati kanyo teneno moko kuom jotelo ma oganda nyikora mugi nyalo ng'eyo ne gin ng'agi. Naneno jaod bura ma Karachuonyo Adipo Kuome ka wera achiel kuom jo telo ma osechopo alwora mar Lee Funeral Home kama koro itere ringre Charles Onyong'ondowere ma owito ngimane odhiambo ma kawuono kaluwore kod monj motim kod jal moro ma pod ok oyangi. Ken, inyalo ng'isowa ni gin jotelo mage ma in wang'i oseneno kanyo ma samoro otenore kod weche mag siasa ka ikoni apisa maga arita bende medo temo ng'iyo kaka inyalo kol adieri ewi wach mar nek mar Onyong'ondowere. To dipo ni nyamburko ni ne wuok kanye, nikech king'iyo keke mar yo kata alwora mar roundabout ma City Mochari nitiere apaya ma wuok bathe ma en Kenyatta Hospital kaachiel kod geng Nairobi Hospital, apaya machielo wuok Mimosa morie Ngong Road, apaya machielo wuok miluongo ni Raila Odinga Road, apaya machielo bende okegore kokalo bath mbalariany ma Daystar ka bende bire alwora machielo ka koro donjo Valley Road. Ok ang'eyo ni magi bende gin gik mosefwany ni nyamburko ni ne wuok kama chalo nade to dhi kanye.
Erokamano Nyabati, achako gi wach miwacho mokwongo motenore kod wach mar jotelo mochopo kaendi. Motelo ne jotelo chako donjo ka kidam to sani koro aneno ka koro gichopo kar rombgi. Iseneno jaod bura ma Karachuonyo Adipo Kuome ma bende ochung' ka, en achiel kuom jogo ma bende dhi rwako ringre ni ka, kendo girite ka donjo gi nyamburko Lee Funeral Home kako gole komachielo mar osiptal kacha, to gibiro bedo ka girwake kar kano ringre ni endi. Wan jaod bura ma Embakasi East Babu Owino, jaod bura ma gwenge ma Kisumu West Rosa Buyu, gin moko kuom jaod bura mochopo kaendi. Josiasa mawuok Kasipul aneno ka Jombuta gini nitiere ka, aneno koda ka jogo ma bende osebedo ka nitiere ahinya opara manyime anyato e weche motenore kod siasa ma Kasipul to kod Homa Bay County mangima. Jotelo ma bende ochopo kae mag siasa koda ka James Nyikal Maseme ma bende en gai mar duol mar jaod bura bende ochopo kaendi. Kodo korka wach mar nonro ewi kaka ne nyamburko ni oringo kata ma yapayano kama no chiele jaod bura ni. En ni ler mar wach hie kotenore kod kama ne omenyo kochomo pod obila ok omiyowa, to gima nitiere en ni magi gin gik ma bende wadhi fwambo mana kachop seche mabiro nyime, to wabiro ng'eyo hie ni to en ang'o hie ma otimore George Bati gi e thuolo ni. Erokamano nya Ken Muga, pod waneno ka tipo dhi achiel kachiel ka bende mano Lee Funeral Home kama jafwambo marwa Ken Muga Nyakwaramogi miyowa e ler ka koro ringre mar Sir Charles Ong'ondo Were kaka nong'ere wuok e od thieth ma Nairobi Hospital, ka koro ringre ibiro chwal kar kano ringre ma Lee Funeral Home ma bende ogoma namba gi od thieth ma Nairobi Hospital ok en mabor Nyakwaramogi, en mana kama ing'ado tidonjo kanyo endo. Koro aneno ka jood bura kaka ne winjo ka Ken olieko jood bura mopogore opogore kama oting'o jaod bura ma Karachuonyo Adipo Kuome, jaod bura ma Kisumu West Rosa Buyu, jaod bura Maseme Dr. James Nyikal, jaod bura ma Embakasi East Babu Owino, kaachiel kod moko kuom jotelo bende kama oting'o Jombuta gini ma bende ne gombo mar bedo kom mar Kasipul kanyo yiero mokalo Nyakwaramogi. Gin moko kuom jogo mosechopo kanyo mar neno ni gichopo kendo gineno adieri hie ka gibedo joneno ni mano Ong'ondo Were ma masira machalo kod mano juko kendo koro ni to oyang ni osewito ngimane kano chwale e od thieth ma Nairobi Hospital Nyakwaramogi. Gin tipo mabiro ni achiel kachiel ka ing'iyo Nyakwaramogi gini tipo machiel kachiel Nyakwaramogi ka biro ni kuwuok Lee Funeral Home kinyalo ng'iyo jood bura kaachiel kod apisa mag arita bende ochung' kanyo mar neno ni onge ng'ata manyalo rocho kata nyalo donjore mondo nyalo, nikech sama gima kama otimore to arita iketo mondo ka oponi nitiere gimoro ma inyalo fweny mabiro yango adieri wi wach mar tho ma kamano to koro ifwenye yo makare. Mano momiyo neno ka koro kata mana weche mag arita kwe imedo jiw mondo ne ni chenro manyalo yango adieri obedo maonge ng'at mogajore godo kata otimo gimoro manyalo rocho yudo adier ewi ler kuom gima omiyo gima kama otimore Nyakwaramogi. Gin tipo ma biro ni achiel kachiel kendo gin tipo ma wan godo Nyakwaramogi achiel kachiel kowuok Lee Funeral Home kama koro ni to idwa igolo ringre mar Ong'ondo Were e nyamburko Nyakwaramogi ka ikete kendo ichwale mondo tere e kar kano ringre ma Lee Funeral Home Nyakwaramogi. Mano king'iyo mano tipo makoro ni kanyo e bau moting'o jaod bura no manyo en jaod bura ma Kasipul manyaka gi sani Nyakwaramogi sa 1:29 ne pod ngima, to karomo sa 1:30 kama to wachni ng'at moro ma pod ok oyangi chiele kod magina ma owito ngimane e boma ni ma Nairobi Nyakwaramogi, kaluwore kod ler mogol kod od thieth ma Nairobi moyango ni owito ngimane bang' chiele kod magina. Mago gin tipo machiel kachiel ma ineno mane Ramogi TV kende Nyakwaramogi otieno ma kawuono kotenore kod wach mar tho mapoya mar jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were. Gin weche mana ng'isi ni wabro medo luwo kaka gimedo timore kendo wamedo nyisi adieri mar wach Nyakwaramogi nikech en singo mane waketo ni wabro mi achiel kachiel weche go Nyakwaramogi king'iyo mane kaka ting'o ringre jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were Nyakwaramogi mondo ni koro dhi tere e kar kano ringre ma Lee Funeral Home odhiambo ma kawuono. Ma en masira motimore Nyakwaramogi ma bende okawo ganda gi buok ka jotelo mopogore opogore ineno jatelo Adipo Kuome ma en jaod bura ma Karachuonyo, jotelo mamoko ma bende Ken Muga wane osedonjo kanyo. Gin moko kuom jood bura manyo gin gode od bura mamalo mar piny Kenya kendo en jaod bura mane nitie
nitiere e tielo mare mar ariyo kaka jaod bura. Bang' kano yiere thuolo mokwongo higa mar 2017 ochako nuoye kendo higa mar 2022 yiero manyokalo ne en jaod bura mane tayo od bura ma Kasipul kata kar chung' od bura ma Kasipul kuom thuolo mar ariyo. Kata kamano masira ma kochno oyude kendo koro gie sani nyakwara mogi odhiambo ma kawuono milome kachiel kod ler mowuok en ni owito ngimane kokalo magina ma ogo kata dire e nyamburko mare kod jal moro mane tiyo kod pikipiki. Nyaka gie sani lerno pod ok ogol ka warito kaka Ken Mogose wacho ne warito ler ma ibiro gol kod apisa mag arita mondo wach ni to diponi ne owuok kanye. To samoro jok mane gin godo e nyamburko ma bende samoro nyalo chiwo ler kaluwore kod gik obila biro wacho ne giwuok kama chalo nade to diponi ne gineno ng'ani ni luwogi koso en mana ng'at mopore apoya nono ka gin e roundabout no. Kata mano obila mane nitiere kanyo nikech en akek yore ma obila jabede ka ng'iyo kaka nyamburko kalo kendo kaka itayo nyamburko. Diponi ang'o gini ma ibiro wachi ler hie nyakwara mogi wabiro medo koloni kaka omedo wuok. Kata kamano amedo mana nyisi ni ma gin tipo ma achiel kachiel kowuok Lee Funeral Home ka bende jaod bura dipo kuome neno ka loso kod achiel kuom yawa ma bende ni oyoro machiegni kanyo ka gitemo penjore king'iyo kaka giwuoyo gi penjone to ang'o ma diponi ne nyalo bet ni nyalo timore. Gitemo lalore kanyo e yo achiel kata machielo kod jowetegi ma bende oyuoro. En kuyo nyakwara mogi king'iyo kata mana kit oganda ma bende ochopo alwora mar Lee Funeral Home nyisi ni gin kuyo ma gin godo kendo en wach ma bende omako ganda ge buok odhiambo ma kawuono nyakwara mogi. Kaluwore kod lai mar fwambo mago mag oganda kata miluongo ni social media kata kuonde tudruok mag oganda, duond bura mar ODM bende osendiko kawacho ni giyudo gi buok maduong' ahinya wach mar tho ma apoya mar jaod bura ma Kasipul Charles Ong'ondo Were ma bende otimore kokalo e lwet jal moro mane ni kod magina e apaya ma Ngong Road odhiambo ma kawuono. Wacho ni Ong'ondo Were ne en jaod bura ma kuom thuolo mar odiochieng' ma kawuono nyakwara mogi wacho ni nowuok e od bura kar saa 12 mar odhiambo kanodhi e weche bang' bedo e chenro ma pile ka pile mag od bura. Koro mano en bath weche ma owachi nyakwara mogi kod duond bura mar ODM. Nyakwara mogi waneno ka jagoro mongirore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo sechope alwora ma Lee Funeral Home kendo gichung' machiegni ahinya kod jaod bura ma Karachuonyo Adipo Kuome. Mago gin tipo machiel kachiel nyakwara mogi ka koro wageno ni ang' nochiw twak ne jofwambo kaluwore kod moko kuom gigo ma en owuon onyalo wacho. En jagoro mongirore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo tipo mage mineno achiel kachiel jaod bura ma gavana mar kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga nyakwara mogi bende waneno koseyuoro kachande kendo en bende en achiel kuom oganda ma koro sani kwan gi medore bang' milome mar tho mar Charles Ong'ondo Were muoch odhiambo ma kawuono ni jal moro mane ni kod magina ochiele gi magina apoya nono nyakwara mogi kendo nyaka sani koro ringre ne chwalo Lee Funeral Home e bomani ma Nairobi. Tho mar Ong'ondo timore kar saa 1:30 mar odhiambo kama ikone jal moro mane nitiere kod pikipiki ochwade kod magina mowito ngimane nyakwara mogi. Beneno jaod bura ma Nyakacha Duma Owuor bende achiel kuom jaod bura ma bende nitie alwora mar Lee Funeral Home kama koro idhi ketie ringre mar Charles Ong'ondo Were nyakwara mogi. Gin weche ma wamedo luwo ni achiel kachiel. Jaod bura mopogore opogore kachiel kod jotelo mawuok e gwenge ma Kaluo bende medo golo duondgi. Jaod bura ma Alego Usonga Samuel Atandi bende koni moluo kata jaod bura ma Kasipul Charles Ong'ondo Were Ocha en ng'at makare kendo jalo manochiwore ne tije kendo ne en jaod bura manochiwore mar ne chike obedo makare. En osiep mane nyalo gen kuome kendo jal manyo gikuodho godo gik mathoth ahinya ma mulo ngimagi. Okwayo ni mad Nyasaye oket chunye kachiel kod ringre mondo yue mayom nyaka chieng' moro girom kendo. Mano kaluwore kod andika ma ochwal kod Samuel Atandi e lai mar X nyakora mogi kata mideno ni Twitter kata manideno ni Twitter kinde mokalo. Mago gin tipo machiel kachiel nyakora mogi jaod bura ma
Suba North Millie Odhiambo gin achiel kuom kata moko kuom jood bura bende ma osedonjo kan jood bura Mishi Mboko Nyakwaramogi kaka nasingisi gavana mar county ma Homa Bay Gladys Wanga kachiel kod jood bura mathoth koro ni bang' yudo milomeno kendo ringre ogol e od thieth ma Nairobi Hospital koro ni ibiro tere nyaka Lee Funeral Home. Jotelo go Nyakwaramogi ochopo jood bura kachiel kod jotelo mopogore Nyakwaramogi medo molo Lee Funeral Home. Adwani mondo mi kik iwuog oko mar Ramogi TV nikech kae kama wakelonie nonro ni kata ler mawuok kochakore od thieth ma Nairobi kachiel kod kar kano ringre ma Lee Funeral Home Nyakwaramogi. Jaod bura mar county ma Homa Bay Joyce Osogo Ben Suda bende osemolo alwora ma Lee Funeral Home. Kweth mag jotelo medo medore Nyakwaramogi kata kwan mag jotelo medo medore ka gidonjo Lee Funeral Home ka gidwa ng'eyo ni to ang'o hie madiponi otimore ka bende wageno ni ang' ne telo mar arita Nyakwaramogi chiwe ler manyalo chako ng'iso kenge ma ibiro ket mar timo nonro kachiel kod ler mamoko kama ne diponi ne ong'ondo were ne nitiere nikech iwacho kaluwore kod andika mar ODM e mbui mar X kata Twitter machon koni ne owuok e od bura kar sa 12:15 odhiambo ma kawuono to karomo sa 1:30 Nyakwaramogi to ema jalo chiele kod magina kendo ngimane lala poya